mok nyal nyiedhore nyiedhe public. To Victor, king'iyo kaka osebedo ka manage arita mar migosi Raila Odinga, nikech ing'eyo ni jakom kodonjo ni to poge gi ji bedo matek. To pod ok aneno kata mana wan wa jofwambo kama George odhire jafwambo mogeng'ie kata kamera mare, to we kata jofwambo kata mana jopiny. George en achiel kuom jorit mag jakom kata jorit mag VIPs, senior VIPs, ma pod ok aneno kokawo lwete nodhiro godo ng'ato moluar kucho. Nyo picha moro weekend ka nyo dhi round kama ncha jatend piny nitiere Mount Kenya kacha, maparo ni nuneno ka achiel kuom jorit mage ogemo miyo moro to dhiro manelo ni bup mochwado pinyelo kokodogo e mbele jatend piny. Magi timbe ma George ne okotimo kata odiochieng' achiel. Kata odoko ni rito jakom en achiel kuom tich matekie moloyo tije duto pacho kae, nikech hera ma jopiny ni godo kodgi. Aparo interactions mang'eny mwabedo godo gi George kama jakom nitiere, tibiro yudo ka ne en ng'at miluongo ni professional. Tinde jotelo mang'eny wuotho gi yudhe moko ma samoro we ni chamo mogo maber kende ni koro